Yakura mogi kaka en tich ariyo e chendo mar ng'igwengewa ma kawuono terowa nyaka gweng' ma Nyagondo mayudore e Game Wagai, West Game Ward e kaunti ma Siaya. Millicent Odhiambo miyowa sigana mar Nyagondo. Nyakura mogi ajuang' mana kaka nasingoni machiegni kendo telo machielo e chenone mar ng'igwengewa. Kajumani kalapapla mar ng'igwenge podogo tach e kaunti ma Siaya. Ofuyo ka owuok Murng'ia kata Ng'ia ma oridore odhi opiyo e gweng', chiro kata senta mong'ere ni Nyagondo mayudore Game Wagai. Ka iselimo Nyagondo nyakwara mogi, ang'o mabiro e pachi madinemi chak gweng' ni Nyagondo? Ka wachako achiel kachiel wabago twak kod jodak makae ginyiso ni to gin to ang'o magiparo madinemi chak gweng'ni, chironi kata senta gini ni Nyagondo. Nyagondo kasebete madihaw higni 10 tawinjoga ni Nyagondo ni kanochakre ni nitie jodongo mane wuok akalam gi kocha ga kalam gi koni ne giradoga ka to ne gitugoga ajwa ka koro nitie jaduong' manoloyo kane sane chak iluongo ni Gondo. Koro mane monomiyo chaka Nyagondo nikech en jaduong' manoloyo bano dhi e piem mar ajwano go jodongo ni Malego, Masembo. Koro aparo ni mane gomiyo ndoja ka ni Nyagondo. An konyuola ayudo kaka kae niluongo ni Nyagondo. To kaka ne en Nyagondo ne ok en nying mar Nyagondo hie. Niluonge ni kamoro ni Guoko Nyuongo. Ne luongo ni Guoko Nyuongo. Koro kaka nodugo nolokre Nyagondo, koro ne nitie weche mane gondre doko koni ng'ato wacho weche ng'ani ni lokri agonda nadi migondo mana wachni. Jodongo machon ema nochako Nyago jongo betino osetho. Kotne gi onge. Na abedo kod kwarena kanyo pod gi ngima. Kane gigo mbaka tachiko ita awinjo ka giwacho ni Nyagondo ni ne ok en nying mar joluo. Nyagondo en nying kabila moro mane riko dak kachon. Ma Nyagondo en dho jo-Kisii. Matiende ni Kisii manene okuongo dak e area ni. Koro kadpo nono ne kanochopo kama koro jo-Kisii dar iriembogi. Koro kanose to ji obet piny, jodongo bet piny wacho to dwaro yud siro nade. Koro waket siro ka. Kanyo ma nochaki kanyo ni Nyagondo. Bang'o joparo mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nying gweng'ni ma Nyagondo, we koro wawinja nena ni adieri kod chuny wach ni kanye madinemi chak kae ni Nyagondo to ne ochakore nade. Ng'ama nodak Nyagondo ne en ja-Kisii to niluonge ni Nyagondo. Koro ja-Kisii ne odak kuonde adi bar Nyapenje mano mokwongo. Odak kanyo. Oa kanyo. Odhi kamiluongo ni Bar Kamaruru. Koa Bar Kamaruru obiro Nyagondo. Koro kanene idwa gero siro mano higa ma 52. Koro jodongo bet piny idwaro kamikete siro. Koro jodongo yalo kikawo siro idwa keto Kathomo kamiluongo ni Kachar. Jodongo bet piny boketo bura. Kanyo ji oke. Ok oket siro kanyo. Ochako bi Bar Kamaruru. Jodongo bet piny. Ni kae mikete siro. Jodongo kowinjore. Ai jogi duogo kamiluongo kama koro wad boduogo ni Nyagondo ni. Koro ka buro bet piny. Koro ji owinjore. Ka ji owinjore, koro iketo siro Nyagondo. E higa mar 52. Koro kanyo kwagero Nyagondo, iluongo Nyagondo. To Nyagondo iluonge to ng'ama nodak Nyagondo wuon. To ne ja-Kisii maniluongo ni Nyagondo. Nyagondo, humbe landore kod weche kata timbe mage. Wan gi parish ka. Parish nokele gi Katholik. Bano chake kanoyudo ka Gondo no dhi mbele ne gido nying Nyagondo no. Wan gi center. Ne wan gi Maganga machine ka. Beno miyo Nyagondo bedo go nikech ne en machine achiel manitie Westward ka. Wan kod kama koro iluongo Nyagondo Secondary ma St. Mary Nyagondo ma en school matimo perform maber kabisa manyocha ne gikalo last year. Secondly, wan kod St. Mary en mission maduong' man Nyagondo. Mamano kore momo kelo Nyagondo maduong' kabisa. Thirdly, wan kod health center ma Nyagondo maduong', masani wan kod Nyagondo Sub County Hospital. Pidho ramuogo, chiek,
pidho rabuon chiek, oduma girigo chiek, ohala be nyicha ber. Herruok bende waherore. To bende gweng' ma Nyagondo osenyuolo dongruok achiel ariyo adek e ngima jodak makae nyaka ne ochakre. Stima nitie, osuptal wan gi sub county sani ka mar Gemwagai. Lambe hapo ne ber, lam nuket machon osekonyo matin. Kata bedo ni rough roads tok be ahinya. Nitie rough roads ok be, but gidhi maber. Ka gibedo improve adhi maber. En kama ne notimo bungu mane ne onge gimoro amora. Ma chiro mane nitie kar kae ne pod otin. Skul nokelnwa kaka Nyagondo secondary. Sani koro Nyagondo perform maber, mamaga achiel kuom dongruok mane maendeleo ma wan go e Nyagondo waka. Stima bende wan go. Stima wan go masani ka idwa timo giri moro. Titia maber. Ma nyaka gimosa ariyo sadek otieno. Aka in safe. Yore bende wan go, apeini wan go maber, malos maber, lam wan go kar kae ma koro sani nomukre sani oselose gi sirikal. Koro waringa nyue maber. Ka ne en ka piny sana, to ka stima nodonjo ka Nyagondo ka, ohala nobedo malo. Stima nokonyowa ba ohala obedo malo. Gedo bende omedre, ute be koro ng'eny, sikunde bende omed. Koro kanisa ni hospital bende koro nitie kar ka, koro en kama onaendelea. Wagai Health Center manene waonge go sani en hospital maduong' ma en sub county. Waduoko erokamano ahinya, mane momiyo waneno ka Nyagondo gerore. Dukni mane nitie chon ng'eny gi nene ok be ahinya, bune moko oselwar. Wasagero skul secondary, wasagero primary, wasebedo gi skul ma Catholic. Koro kwe odonjo Nyagondo kaka ne wagere. Koro Nyagondo sani duong'. Koro kanyo emomiyo wahero Nyagondo nikech Nyagondo koro orwako gimoro amora. Osiptal wan go, yore bende ok wan go maricho ahinya. Kata ok giber lakini ok giricho. Nitie kaka wawuotho, ok wakwami chuodho kata ka koth chwe. Kata bro nitie dongruoge ma inyalo kwan Nyagondo kae, rem kod kwayo mage ma jodak pod neno e gweng'ni ma gigombo ni ka omed losi ei Nyagondo kae, to Nyagondo biro dongore metni machal kod gwenge mamoko. Arita ok ber ahinya nikech ka wan machiegni mana kod Gemwagai sub county headquarter, tiyudo ni weche mag patrol dwa bedo ma ok ber ahinya. Koro andar nakwayo ni ka sirikal nyalo improve patrols asena mag centers gi, to wanyalo bedo ko security mondo rwak welo mang'eny. Yorewa ok beyo Nyaboma, kaluwore ni ng'eny royewa gin rough road. Wan gi lam achiel lakini madonjo e gwendo gi rough roads. Ae kaka Gembe en kama koth ng'enyie, to en go manie gode goride, koro iyudo ka yore kata los to ok budhi. Adier wan go jo Nyagondo ka, wan wa invest maro en kaka pur. Ma wadwaro ka wanyalo yudo ka jatelo maber manyalo konyo, manyalo miyo fertilizer. To wanyalo koma to waketo chiemo e mesa. To wana gi konyruok kaka chik dwaro. Gima chando Nyagondo ka kabisa kuo. Ka ok ditimo ohala bidongri. Kitema ni ikelo gik moko ni mondo mi timo ohala, tiyudo ko ng'ado mabati gotieno, oturu dhot, okunya gi tarimbo. Koro iyudo ko ohala tek. Wadwaro ni security omiwa maber. Kutieno jo mayo ji gimo gi maduoko gik moko chien. Mane sira mwaneno ahinya, wamor ni stima bende osebiro, to stima orem Nyagondo kende. Adwa here ni stima ni odonji nyaka e gweng' kama wantie jomodak machiegni gi Nyagondo gi, mondo lero bed kamoro amora. Ma mano sirikal kanyalo konyowa, to temi omiwa kata rural electricity. Waonge pi ema chandowa area ni ahinya. Nikech streams, nikech aoche mituome pi. To kapo nono ne oro wuok, ta oro gi oduono, watago pi. Kwalo gik gotieno kabisa. Koro ikwalo dhok, ikwalo mwandu mokel mag duka, ikwalo diek, ikwalo nyuka rombe motwe wang' yo, to ikawo gidhigo. Mano kendo koro e gima rach. Koro wadwaro ni ka sirikal oyie to okony ma mondo orit mwandu wa masekelogo.
Nyakwara Mogia Juang mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'egwengewa. Sani Kalimbe oteri gemo agai kama iluongo ni Nyagondo, to ing'eyo gimomiyo Nyagondo ne obedo Nyagondo. Omiyo kikidhi mabor medikete mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema singo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.